Nyakwara Ramogi Ajwang'a, odiochieng' ma kawuono, wach machielo ma bende waruonu odiochieng' ma kawuono en ni jatend migawo ma bende ochung' ne wechego mag arita kwe e pacho kae, mano Dr. Fred Matiang'i, odiochieng' ma kawuono obiro telo ne romono mar jogo ma bende ochung' ne arita kwe, ahinya ahinya to e gwengego mag Hoho mar Okak. Gibiro bago romo mano e skund nyiri mar Mary Mount ma bende yudore Molo e kaunti ma Nakuru, mar mondo mi gibed piny giket piny okenge makare mag jiwo arita kwe pacho kae e kinde mag yiero, e odiochieng'no mar yiero kata tok yiero, mar neno ni piny Kenya obedo kod arita kwe makare, ahinya ahinya to e kindegi mag yiero. Romo ma kamano, nyakwar Ramogi Ajwang'a, bende ibiro bagi mar jiwo arita kwe, ahinya ahinya to e gwengego ma bende thothne tulo jamuoch e kindego mag yiero. Yorego mag neno ni tulo ok omuoch e yore e gwenge kaka magi ibiro ket piny e yo makare, kaluwore ni yiero ma higani en yiero ma bende jo Kenya nitiere kod geno ni biro bedo kod kwe maonge kod chochni moro amora.